kendo nyakora mga juang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom jod bura mag ODM okonyo jotend siasa ma Kaluo mondo kik bed gi ywaruok e kindgi gi jogo mantie sirkal. E kindeno bende jagor mungiore migawo mar ita Dr. Raymond Omollo bende okwayo oganda Luo mondo med siro jatend piny Kenya William Ruto. Ne gilose gwenge manyatike kaunti ma Migori kaka Jojuma leronwa. Jod burago mag ODM manoto jagoro maongere migawo mar ita Raymond Omollo manolimo gwego mag nyatike kama ne ochake chenro mag huduma mashinani, chenro mag piny owacho man jopiny oyudo chenro mag piny owacho machiegni e kor gwenge. Ne osemo kuom jotelogo mag Kaluo masani koro makamen kod moko kuom yawuot Luo mantie sirkal ma otelo jatend piny Kenya William Ruto. Wige mokalo nyocha nitie gwendni moro matin e kind jotelo mathurwa kae, kendo ang'eyo mano gimung'eyo. Adwaro mondo alandnu ni ok wanyal yie ni mondo jotelo mathurwa kae bedo gi paro mopogore opogore. Kendo walandnu ni onge ng'ama nyalo mulo PS Raymond Omollo en kanyo ofisino mano ofis mamakonwa en wang'wa ok wanyal dwa ng'ama mule. We must preach unity of the Luos. We must register as voters, and we must vote as a block if we truly love Ruto. Giwach ni mai seche moganda Luo duto nyaka orre kamoro achiel mondo koyud dongruok ka okalo kuom yawuot Luo obed nyaka sani koro tiyo e piny owacho. I'll advise you, we dine with a person who has identified with us and we have seen his fruits, whom I can tell you is none other than William Samuel Ruto. There are leaders who have been around. They are giving us credit for having stayed in leadership for the last 40 years. Those are leaders who don't understand development. Anybody who does not support William Ruto in Nyanza, you will go home. Jagoro monge migawo mar ita Raymond Omollo to korka kore ne okwayo oganda Luo duto mondo kose jatend piny Kenya William Ruto ma ok giketo andika kata chike. Omollo wacho jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka siro dongruok gwego mag Kaluo nyaka ne yiere gino manyiso ni oikore mar tiyo kod oganda Luo e kinde duto. Kenyans will be able to judge you by what you are able to do for them. And what we are doing, what President Ruto is doing, is economic justice. And he's doing it without any coercion. So let's not allow any of our leaders, any of our politicians to coerce or to give conditions to the president, because he's already doing what he promised and what he knows is the best. Wach makama bino kod mokum jokanyogo mag ODM ma oti bud mauriri mak nyamita. Musiko ni wano wacho broad base to wan gi CSS ariyo. Nudo no beri ga boro nade to serikali no kwagone kura. Dum sani kwa digo mondo ko demand mondo wachopa boro. Ya Luo nyocho konde gore gi William Ruto mondo bi ogere chiro ka nundi kuru. Kata kure mano kumiye. Sani oseket pesa mida los go lamni kadhi mwalo kon. Nundi kuru kode. Okindikori kode kata kura bokimiye. Jagoro mongere migawo mar ita mane wuoye kinde nyasi mar choko omenda ne grubno mar Guda omenda ma idhi tige sosom jopuonjre ne ojiwo oganda Luo mondo koro oket maino wechego mag dongruok ma oting'o somo. Omollo wacho piny bende nitie kod ting' maduong' e wechego mag somo. With almost 30% of the entire budget having been dedicated to matters education. And this speaks to how valuable or how important education is to His Excellency President William Ruto. Have done 23,000 classrooms and more than 15,000 laboratories across the country, and we are continuing to do this. George Juma, Ramogi TV, Migori.